To nyako mane lielo ni ne en dhako mane chuore otho chon, ne ji mon nyalo bedo kada higni 2 kapod oywago mana chuore to rwako sirwari mar chuore. Ko chieng' medhe liele yudo koyugno kabisa, odhi ir yuore mone anyang'an yuora, aneno ka koro sani dhi los kowadu ne dhi wuo gi nyang'ane, ka nyang'ane oyie to bera to odhi wuoyo gi nyieke. To nyieke koni mano nyaka timre, to chieng' ma koro onge to ng'ano liela. Kaeto nyieke no biro koni wuon ng'ane digol nyang'ane oko, koro wiye otimo rimbo. Wi dhako ni notimo rimbo ne pok oliel, ku bende nyare ni odhi obed pok oliel. Koro jaduong' cha idhi dwaro dhako manigi manyasi ma jaliedo. Dhako ni idhi ng'iewo ne marich ni, kose ng'iew ne to orwako law rabuor dhako ni. Jaduong' be kone ni yuora kare kiny nabi limi. Ko dhako cha be moro nego gweno, orito yuore. Yuore be neno ni an bende an gi rombe na moko ka, koro adhi lielo nyang'ane. Yuore dhi ng'iewo onget to gi par, odhi go koting'o godhiambo. To onget kodonjo kama, tiketo onget piny gol kacha, ok rwak yo kor kamach kuma ne ng'at cha ninde. Kosekete gol kacha, par bi yiengo kanyo to toyo gweno. To kosetieko to gweno to ogo par piny. Par ok ogo piny kor ka dier ot kama or biro bire, ogoe e tiend kama ne jogi donje kor kama, kech ot be ne ok, ne en thangalari, ne ok ong'ade, oleng'e koni. Ema nomiyo jaduong' ywago chonge, chonga yae. Tiende ni girudhore e lowo kama mama cha diny, odwaro to ok yudre, to mama cha ywak, to koro chonge regre e lowo ka ogo chonge piny, koro odiyo to mama cha be tame. Baso koro kochiegni ni mondo pogre kamano, mama cha wuodho golo oko. Koro anyisi dholuo mondo idhi kony go joluo mamoko. Ka mama cha osegolo to nong'iewo wembe omiyo mama cha ochung' chwero to weyo gi e wiye ka. En mama ochung' to ochwero mano ng'ano lielo nyang'ane, olielo pawe ni to owe kodhuonyre ka, to mama cha tieko. Kosetieko to gemo chakre kendo. Koro ka gemo osechakore to otieko. Kosetieko remo wang' nowuok ka, nikech mama cha nyocha osebedo ka diny, koro yawe ma remo moro wuok ka. Koro par ni kinyi wang'e, par ni kinyi golo oko, idhi wang'e tok dala, ma wang'e molokre buru, kaeto iruwe gi lowo. Jamasini lielo wi dhako cha te. Koro ka dhako cha dwa rwakre mo kata kodhi kamoro, tineno ni nyang'ane wuon ng'ano golo oko. Imbe koro ka yo nyango ni isekedo gi piny, iwinjo. Mano ndalo machon cha. To sani ok ine ka in dhako chuore otho dala, to osebiro wiro range, tidonjo kuome, to dichuo no iko nyoro, ti nyathi mathin okethi.